Machiegni jahera mar chendo mar penj laktar kokale Ramogi Tv kama wacho ni ngima en mwandu mataye chendo ni en Andrutho Tieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa kendo ageno ni riyo maber ikori mondo mi wapuonjre kanyakla antere gimoro mathoth mar rwako wendo wa kendo daktari marwa odiochieng' makawuono e studio kendo wendo ahinya to kata kamano ne jogo ma samoro romo kodi e okang' mokwongo inyalo hulorinwa ne nyingi ng'a in laktar molonye weche mage ato adonje to kachiel kachiel. Erokamano Madam Ruth. An iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An wuod Sakwa, Awendo Sub-County, Migori County. A village miluongo ni Ringa Village, Kadera Kuoyo. Ing'e nonro ni maber, aneno king'e nonro ni malong'o. Erokamano nya Dr. Hamisi amor mar bedo kodi e chendo machielo. Kawuono do aher mondo mwagoye mbaka kotenre kod duoko ligai e yor ruecho nikech seche mosetimne ng'ato ruecho samoro ng'at ma ok owinja maber en replacement mar hip kapo nono ni otimni bero kata otimni operation tidwa ni mondo mi oduoke to wadwa ng'iyo kaka wadwa duoke e yor ruecho ka opogore kod yore mamoko. Thoth ne weche mag surgery kata bero mag bamgi gichalo ganade kata mag ligai. Erokamano Ruth. E laini mar duoko waluongo ni hip gi dhongere. Iluongo ni total hip replacement. Koro total hip replacement ni tiende ni koro ka bam ni chogo mar bam ni gitabu mar arthritis kata yudo accident. Inyalo yudo accident maturo ng'ut chogo mar thigh bone to koro ma ok onyal chango to koro inyalo dwar ni mondo tim hip replacement mondo mi koro rem ma in gode bam ni no mondo dog piny kendo ng'at bende mantiere gi arthritis ma waluongo ni severe bende inyalo timne hip replacement ni mondo koro hip mare ni orum gi rem mantiere kendo onyalo bedo ni koro onyalo wuotho maber kendo onyalo timo tijene makare. Koro mano e gima koro watimo kanyo. Erokamano nyama kawuono wadwa ng'iyo kaka ng'ato nyalo dok e ngimane makare tok kosetimne replacement tok kosetimne bero mondo mi ngimane obed maber onyalo tiyo tijene e yo makare. Wakwongo wang'e ni to hip ni en fuon mane e del kati wacho ni chogo mar hip ma bende wacho ni tiere kod ng'ute kata wiye. Wang'e ni choke mantiere kanyo kaachiel kod choke manyalo bedo kod chandruok kaka mag masira mag apaya kata masira mopogore opogore manyalo miyo timne bero mondo mi otim replacement kata tuo mar arthritis bende wabomulo matin kaka othoro mako hips kata hip joints. Yes, koro picha mantiere kani picha ni biro miyo nyisowa kaka hip chalo. Koro ma iluongo ni joint hip joint mantiere gi arthritis. Koro king'iyo joint makoni ni ma is a healthy joint nikech iyudo kata ka koro bathe leche oluorore maber kendo neno maber. Aito ma e the pelvis. Aito ma koro e joint mantiere gi arthritis. Ma king'iyo joint ni en rough ok en smooth kaka ma smooth ni. Kendo king'iye tiyudo ka koro picha ni nyiso ni kendo rem nitiere ye ka kendo en gi inflammation. Koro manyisore ni joint ni ok onyal kiwuotho to ok onyal yawore maber, ok onyal dhi mbele, ok onyal dhi chien. Koro ibiro yudo ni kendo kata samoro joint ni ibiro yudo ni ka jatuo man gi problem aina ni kowuotho to osinyo nikech joint gi height mag choke go ok giromore. Koro ma nyalo miyo mondo ng'ato timne total hip replacement nikech joint ni biro yudo ni joint ni en short nikech osechamore kendo osemuodore kendo en gi pain. Tinyalo yudo nikech kata mana masira mag ndara e joint maber ni nyalo ng'adore ka ng'ato yudo accident onyalo tur gi wiye malo ka. Kotur gi wiye malo kama entiere godo kani to ibiro yudo ni koro remo mowinjore nikech chogo ni endi oyudo remo kowuok ewi joint ni. Koro ka ong'adore ma koro remo ok nyal ringo mondo donj piny ka to chango mare nyalo bedo matek. Koro ka chango mare nyalo bedo matek mano bende onyalo daktari matimo surgery nyalo amua ni mondo otimne jatuo no total hip replacement. Koro magi situation ma wanyalo dwaro mondo hip replacement inyalo time ka gik machalo kamano timore. Ka arthritis ma severe nitiere kendo masira mar ndara kata ma ng'ato gore piny oyudore mano nyalo timore kamano. Erokamano ahinya daktari. Nyocha ne wantiere kod
daktari gwenge mag Kisumu kendo ne wantiere e theater kani timo surgery ni machendo no ne wakele chendo mar penj laktar ka manyiso ni ng'ato nyalo yudo tuoche kaka mag arthritis mabende nyalo miyo koro ok inyal wuotho maber, tije ni ok nyal tiyore maber, kata nyalo yudo masira manyalo miyo choke go barore kata tur. Kaeto tok osetimne bero no kare nitiere kaka onego beni ritori, kaka onego beni wuotho, kaka onego beni puonji mondo mi iwuoth maber tok osetim bero no duto te. Chandruoge gi daktari jomage ma thoro bedo kodgi? Chandruoge gi te nyalo yudo ng'ata kata nyithindo kata joma dongo. To sana oyudo sana jok madongo. Nengeche wawacho ni arthritis is wear and tear. Kaka ng'ato medo wuotho gi tiende gi chokene muodore. Koro mano nyalo kelo arthritis. Kendo nyalo keto tabuno. Kata bende jok bende timo sports bende samoro choke gi inyore kendo mano nyalo keto arthritis mabire hip kanyo. Kamano. Erokamano ahinya ileronwa maber mokalo ni gin chandruoge manyalo mako ng'ata nikech kapo nono ni dendi ne bera tidhi yudo masira nyaka ang' timni bero no, kata kapo ni kaka ndalo medo dhi to idwa ni mondo mi unlock hip joint no nyaka ang' koro timni godo nikech osedhi ma koro nyaka yud kaka inyalo konye. Daktari, adwa ni mondo mi wadoga ne chien matin kotenore kod chandruoge mabende wadwa ni wawuoyo odiochieng' ma kawuono osetimne ng'ato bero kaka mana nyisi ni watiere theater kod Dr. Obondi Kisumu Russia Hospital ne en chenro mane ok yot ahinya aluoro u dakteche. Kata kamano wayudo kacha ni yudo ni ng'ato ok ong'eyo ni onego beni oritore nade seche ma onyalo bedo ni entiere kod chandruok machal kod magi. To kapok wachopo kanyo wang'ene kaka ng'ato nyalo geng'o moko nikech nitiere ga moko minyalo geng' to gima ok nyal geng'. Kaka inyalo geng'o mondo mi kik yudri e masira kata e situation machal kod ma. Koro wawacho ni seche ma mondo mi ng'ato timne tuo mar bero mar hip mwaluongo ni total hip replacement, mano koro biro gimiluongo ni end stage. Kakoro mane gima koro dong wanyalo timo maonge gima chielo mwanyalo bedo watimo. To kaber to unjere watem mondo wageng'e kaka possible. Koro gima wanyalo advice ni wabro advice ni ka ng'ato kaka ng'ama ngima unjere beni itimo exercise mondo joint ni obed maber. Aito apart from timo exercise wabro bende kendo advice ni mondo chiemo bende wacham chiemo maber mondo mikoro choke wa obed motegno. Kendo ka choke osebedo motegno bende kata gik mwarwako ka watimo sports bende owinjore gin gik mobedo balanced ke wuoche mabeyo ma ok wanyal rinyo ma ng'ato wuotho kasinyo godo sana. Kamano. Ama gin gik ma wanyalo timo mondo mi wageng' nikech ng'eni geng'o bende ber maloyo thiedho. Naneno ka ikelo na picha machielo ka opogore kod ma kata kamano wadwa ni mondo mi wang'e ni ponono ni isebedo kod tuo mar arthritis ma koro chopo ni laktar wacho ni koro ma anyaka timne bero. Bende kaka ng'ato nyalo dak samoro ji wacho ga ni aonge gi pesa mar timo bero. Benefits mag operation kata surgeries machal kod magi. Eni ngima ni bro doke wang'e, eni ibro wuotho maber, to samoro ionge kod nyalo. Kapok ichopo kanyo picha nini dwa ni wapuonjre godo ang'o? Ok en ma kata kamano onge wach wadhi nyime kod penjo mane wantiere. Koro aparo ni enema. Koro kata kapok owacho mano, seche ma wanyalo temo nikech samoro ng'ato nyalo bedo no onge gi pesa minyalo timne godo bero. Koro konge gi pesa minyalo timne godo bero to wanyalo timo conservative treatment kaka nyalore. To koro watemo wacho ni koro ubero ni to koro bira end stage ka koro onge giminyalo tim mondo aito ng'ane ni girem zaidi. Koro ka en girem zaidi to koro wanyalo kata manyo kake yore minyalo konye godo mondo at least mondo mi otimne bero no mondo bed makare. Kamano. Thothne masira ng'ato ok nyal geng'o. Iyudo ni samoro ng'ato ne dhi mana safar to pono no ka orodhno gi masira mokelo ne chandruok mar hip ma obarore ma choke go tur. To tuoche kaka mani wacho no mag arthritis ma bende chamo choke en chiemo mage ma onego beni oganda chamo ni wacho ni nyaka ji chiem maber. En ang'o gini monego beni kete diet seche ma ji medo bedo madongo? En ang'o monego beni ji ok bed godo mabor mondo mi ji obed kod choke motegno chekwe mabeyo? Abro wacho in general ni owinjore ng'ato cham balance diet. To balance diet ni owinjore bed ni en gi madini te mwadware dendwa. Kaka carbohydrate ng'ato owinjore bed ni chamo, vitamin nyako cham, protein nyako cham, to gi minerals manyalo gik machalo fruit manyalo encourage iron mondo bed e dendwa makare. Koro mane manyalo encourage. Chiemo bed balance diet. Chiemo nyaka bed balance. To chandruoge gi kaka mag arthritis kachiel kod choke matura kata ma muocha gi gimako joma mine koso joma chuo thothne? I would say ni joma mine ni malo matin nikech physiological body margi.
ningeche nitiere gik ma giwito aeto kendo dendgi bende koro samoro ningeche hormones mantiere dendgi nyalo kimiyogi gibedo ni koro ginyalo yudo tabu mar arthritis na yo mamalo mopogore gi joma chuo. Kamano. Karu wacho dhok achiel e gima Dr. Bondi be nowacho ni joma mine tiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogegi, omiyo joma mine kaka ndalo medo sudo nikech kaka circle mar joma mine chalo, joma mine wito remo dwe ka dwe, seche mowito remo no tiyudo ka madini bende wuok e dende, remo wuok e dende, choke ne bedo mayot, nyalo tur mayot. Koro nyaka ine kaka irito dendi kaka ng'ama miyo mondo mi choke ni obed motegno. Ero kama na inya daktari. Picha ni wacho ni kapok wawuoye, koro wanyalo wuoye. Koro picha ni koro wan kaka physiotherapist. Koro tijini te titimo gi orthopedic surgeon. Koro mae hip mana nitiere gi tabu cha. Koro kwa gole matin wakete gi koni. Koro daktari seche modhi e theater kaka njo watimo wik mokadho cha. Koro mae gimo timo ogolo joint no from the hip. Ningeche king'iyo kata kama tunge mamalo kani sore kani bende tayari ni gitabu. Koro gima daktari timo no odonjo to dhi ogwodo iye kanyo mabedo maber, aeto okelo prosthesis ni, okelo agulu ni isoye iye ka to ma wiye mane bende osechamore kacha ni. Koro maka koro ng'iyo picha ni, ma picha number 1. Koro kobiro ka to daktari kelo ma donjo ka, aeto ma isoyo ka donjo, aeto ka koro oserwake kama to koro ibiro isoye mondo donji. Koro ka daktari osetimo tich osetimo kani te, that is the orthopedic surgeon. Koro tich ma koro dong ibiro ket jatuo ni mondo miye yath mondo geng' infection. To thieth mare maduong' koro iluongo ni now rehabilitation of the hip. Koro ka koro daktari osetimo ma kanye kama koro wadonje wachako timo ne jatuo ni thieth makare. Koro thieth mabiro timo ne jatuo ma otimne this kind of surgery nitiere gik mang'eny mabiro timo. One, nengeche samoro ibiro yudo ni jotuo gi samoro ginindo, igimiyo gi yath momiyo ginindo ka gine theater. Ginindo. Nitiere ma inyalo nindo to nitiere bende ma nyalo paralyze, onyalo kawo intimo ni giluongo spine block. Koro kotimni mano to effect mar yedhego nyalo chando kifua, nyalo chando obo mari. Koro biro miyo okego biro jasore e lungs mari. Koro kokego jasore e lungs mari to mano ok ber, ningeche remember ni mondo remo ring maber nyaka timne gimiluongo ni oxygenation and deoxygenation. Mamano nyaka timre lungs. To ningeche samoro ko timni bero ni kinindo to kifua mari dhi bedo koja sana gi okego. Koro tich mokwongo watimo gi luongo ni breathing exercises mondo wa open up the lung airways. Koro mano nyalo chakore the first day after the operation, in fact 6 hours after the operation. Ka jatuo se chako chungo to wanyalo chako timone breathing exercises kapok wachako timone jatuo ni wuotho. Maka kanyo daktari wakawe yweyo ka waduogo to kanyo mwachako godo nikech ng'idi thoth ne samoro winjo ni ng'aneno tere bero kare tok bero ni nitiere kako nego beni ithiedhi kod jorwecho kaka un mondo mi nyaka obo oti maber mondo mi dendi oduoge ngima kaka yande nen. Chenen penj laktar biro ne achiel kachiel kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu, kik idhi mabor kik isudi. To e seche mwadhi nyime ni inyalo tudori kodwa yor SMS, namba mar SMS en 23600. For the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active within the politics of Murang'a County. Nilitwa nikaambiwa where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances,
A1. To their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggles. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yiero wenda manyien mar erokamano. Dina star 8 6 0 star 4 1 6 hash. To par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ni kwa Ramogi. Mahingo mwende Ramogi na itwakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilungani Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Lungani Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kiete manaka. Twende kazi. Kata sim, tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kugu
E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Penj laktar achiel kachiel kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi odiochieng' ma kawuono wang'iyo kaka inyalo duok ngimani e yo maber kokalo e yor ruecho. Ponono ni notimni bero mar hip replacement ka bende otime kotenore kod chandruok manokelo. Onyalo bedo masira kata onyalo bedo tuoche kaka arthritis. Daktari aneno ka ote donjo kama ng'eny mokalo. Ayudo ote mowuok ka kuom Bernard kantiere Siaya. Owacho na kacha ni noyudo ajali e gwenge mag Nam Chumbi. Kata kamano wacho ni thieth notimo marach. Koro onego bedi timone hip replacement. Shida ni kuma noyang' nitiere kod adhola chakre higa mokalo. Chwer ok nyal chango. Gi kama koro gikeni onego bedi timo nang'o. Nosetim yeng'o, nosetim bero, to kuma noyang' no nigi adhola modagi chango. Okay, Ruth, mano penjo maber kabisa. Ningeche noyudo ajali to timne hip replacement. To kamano timno go replacement non tira dola moko chango. Koro mano ema wacho koro mano one of the complications mag hip replacement. Inyalo yudo kidonda moko changi samoro ningeche infection odonjo e kanyo. Koro ka infection odonjo e chogono kata mana e leche mantiere kanyo. Kosetimni yeng'o. To koro nyaka kuongo deal gi kidonda no, gi infection no marum. Koro mondo koka mondo oneka kinyalo konye makare. Nonano na kowe kamano to nyalo koro kowe kamano to one muscles mantiere hip nego biro bedo mo weaker. Aito kose bedo mo weaker to jatuo ni obiro yudo gimiluongo ni dislocation of the hip. Nengeche muscles gema support the joint in place. To ka muscles go are weak, ka muscles go oleche go ok gitegno. Gimbekni. To gimano watemo wacho mokuong chogo mano orew gi chuma cha biro wuok oko to kendo koro mano koro nyalo miye complication mamalo saidi. SMS na Rio Adeka Uchiel no wantiere kod Dr. Hamisi studio wang'iyo kaka inyalo konyi to kosetimni bero kata yeng'o mar hip replacement. Daktari wantiere kod wendo wama bende ok en jatuo to biro tiyo kod ranyisi mar jatuo kuom ranyisi osetimne yeng'o mar hip replacement. Idwa ni mondo mikoro chak chango e yo maber. Thiedhe kokalo kuom yore mag ruecho kata physiotherapy. Itimo nang'o okang' namba 1 ni wacho ni nyaka kuong nyise kaka onyalo yueyo kata kaka agoge kata obone nyalo tiyo maber. Mano itimo nang'o kato kidienje mamoko mag physiotherapy chalo nade. Koro aparo manana abro dhi kanyo achiel kachiel. Koro kawuono wan gi wadwa mabende daktari to wabiro kode ka mondo wanyise ranyisi kaka watiyo gi jotuogo. Daktari en physiotherapist watiyo kode kanyakla. Koro kawuono wabiro wacho ni koro watiyo kode kaka somebody to demonstrate. Koro wabiro wuondore kawuono kata kwa wuondo wabiro wacho ni koro en kaka jatuowa ma demonstrate. Koro no timne hip replacement nyoro. Koro wachako physiotherapy kawuono. Koro gimobiro chako wabiro timo gimiluongo ni breathing exercises. Breathing exercise go biro miyo wa mondo lungs oyawre
nikech leche mantiere kore go bende nyaka bed motegno. Koro wabiro chako gimiluongo ni breathing exercise osiepna Godfrey. Koro ibiro ng'iyo kocha aito mondo adwa ni mondo apuonji gik miluongo ni breathing exercises. Nikech breathing exercise gi ema biro konyo mondo remo ring maber kendo mondo ichang piyo piyo mondo kik bed e kitanda. Kwasetimo breathing exercises gi to koro wabiro chako par ni daktari no yangi kendo koro rem ang'e ni nitiere. To mondo mi rem no rum haraka wabiro dwaro mondo wachak timo ni exercises mapema mondo mi bende kikore bede e hospital ahinya mondo koro gik modong to wanyalo timo ka koro kata ka koro bire outpatient, okay? Mano en okang' ma bende dwarore nyaka ilos gi jatuo minyise moikre gi pache. Nyaka ikuong ilos gi jatuo minyise problem mare to kendo gima bende biro timo mondo timne to gi gima faida ma thieth midwa timo no biro konye godo koka mondo yie. Koro koyie to wabiro dhi kod thieth mbele. Manyiso ni chunye oseyie oserwako thieth. Chunye oserwako thieth kendo yie ni mondo koro timne nikech bende ok nyal thiedho jatuo ma ok oyie ni mondo thiedhe. Koro wabiro biro puonje breathing exercises. Koro kibiyweyo tiywayo muya kadonjo yi, then you breathe out. King'iyo kocha. Very good. Koro breathe in king'iyo kocha and then out. Good. Breathe in, Geoffrey, and out. Breathe in again, and out. Good. Iwinjo nade? Mano ber. Kendo, chak iywa muya donjie. Oko. Ywa kendo. Out. Very good. Koro sani, abiro temo kwayi ni mondo. Ka koro se yweyo, tadwa ni mondo irritate the cough mondo wuogi. Ibiro kise ywayo muya tete ichuna onda mondo kupono kego moro nie iye to mondo wuogi kamano. Koro temane, breathe in and out. Breathe in again and out. Yweya donji out. Aya cough now. Cough again. Very good. Wabiro chako koneni puonji ni mondo ibed godo mondo ang'owa kik tiendi ni kata kapok wachako wuoth kawuono to mondo tiendi ni kik bed dislocated. One, wabiro advise ni tiendi ni kik rotate kodonjo iye koni kabisa. Kik oloke kodonjo iye. Nikech koloke kodonjo iye to joint cha nikech pod obedo inflamed aito pod en weak onyalo wuok oko. Koro ko wuok oko to mano biro miyo complication. Mano iwinjo Geoffrey? Koro yie ni mondo idole kabisa. Alright? Kendo okoyieni mondo iting'e kabisa beyond 90 degrees. Koro okowinjore itere beyond 90 degrees. Iting'e malo zaidi. Alright? Mano okowinjore bende mondo kendo mondo itim. Kendo gima bende okowinjore bende mondo itim ka koro wabiro wuok oko, wabiro chako wuoth, okowinjore itigi gi choma piny miguome zaidi cha. Nikech kiguom gi mano to hip nyalo bedo dislocated, okay? Koro mago precautions manyaka itim. Kendo ka biro chako wuoth bende ok odwa ni mondo floor obed ni gi pi. Nikech ka en gi pi tinyalo kier. Koro kata koponi da ionge gi choma kare mar nya Kiingereza ni to koro inyalo yudo ibiro los ni gimi inyalo dhi godo choma piny tibedo ka koro iting'ore gi malo. Mano ni kare Geoffrey. Ero kamano. Koro adwa ni mondo apuonjie exercises moko matin mibiro timo to kapok apuonji exercise matin gimwatemo konya gi pilo ni. Gimwatemo wabiro encourage ni tiendi ni nyaka ikete pilo katikati seche mibiro nindo. Mondo koro kinindo mondo kana temo wacho ni mondo tiendi ni kik roll cha. Mondo kik ogwechre oko. Mano ni kare. Koro kwa timo kamano to wabiro dhi maber. Koro exercise number 1 mabiro puonji mondo itim en ni wadwaro ni mondo hips ni obed motegno, choke gi mondo obed motegno, muscles gi mondo obed motegno. Idiyo piny. Diane tiendi ni kidiyo piny kabisa. 1, 2, 3, 4, 5. Good. Iwinjo nade? Good. Chak idiane kendo. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Abije go itimo adi daktari? Koro abije gi inyalo for the first day inyalo timo gi a repetition of 10. To kaka jatuo medo winjo, koro inyalo medo mos. Nikech inyalo neno jatuo ni gokinyi, enene saa 7 kendo chak enene saa godhiambo. Mari timo kuom ndalo maromo nade?
Koro mano nyisi mar yueyo ma isomo ya iye tigoloko mano inyalo kwane didi kati itime ndaladi kaito ma iketo tielo pinyni itime ndaladi. Koro mano within a period of 3 days to 4 days ka in a ward onjre be ni setimni mago kendo nyalo bedo makoro nyalo chako wuotho makare. Maka kanyo daktari wayude yueyo mondo wayud weche manyien yo machuo kae to kwaduogo to wabo kawo simbe kwadhi nyime kod nyiso johera mar chenro ni kako nego beni ritori, kako nego beni timoni ruecho kata physiotherapy to kosetimni hip replacement. Magi te biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV chenro mar penj laktar kamwacho ni ngima en mwandu kikidhi mabor kata matin kikisudi. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Buya kod kute maketho cham gin moko kuom achiedh nade mamiyo bando ok nyag makare. Duoko makare en Auxo, Belt kod Uxol Macromix. Som andiko e kor yath mondo ing'e mathoth. Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Tenbob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na Tenbob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment, as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Jatend piny Kenya William Ruto ochiko bad migao mar omenda ong'ad budget eiko omenda ma 2022 2023 gi bilion 300. Kenneth Ngondi mar Azimio oyier kaka spika mar od bura ma Nairobi tok yudo ombulu 68 e
tielo mar ariyo mar yiero. Over 7 appointees to the Kenya Kwanza cabinet have allegedly been implicated in grave crimes, including corruption, rape, murder. Riwruok mar KHRC dwaro od bura mamalo kwed nyinge ji 7 mowal kaka jotend migepe kaluwore kod buche ma gin go e nyim doho. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kaka ipuonjo jatuo mondo mi oywe. To seche ma ipuonjo yweyo ni ma en ga mana mar hip replacement kende koso bero mopogore opogore bende ng'ato nyalo timo kata inyalo puonj exercises gi. Bero mopogore opogore te inyalo time exercise mwatimo mar ipuonjo jatuo yweyo. Nengeche ka jatuo yweyo to miyo koro remo ringo maber, leche ne go yawore maber kendo jatuo chango piyo haraka makoro ok onyalo yudo complications ma biro after bero. Kamano. Daktari thoth ni do ka tim ne ng'ato bero kaka mag hip replacement gi. Ji thoro ga luoro kata mulo jatuo wacho ni jatuo mondo mi oyweya. To kawuono nyiso kata ni kosetim ne ng'ato bero to odiechieng' makiny onego beni magi gin gik mosechaka. Piyo kamano nango ka jatuo poko ogudore kata to ai bero gin operation. In fact Ruth jatuo motim ne hip replacement ni owinjore ochak ne 6 hours immediately after surgery. Kochak chon to miyo o recover very fast kendo complications manyalo biro machalo kaka blood clot ningeche ng'eni seche mobare kendo ochuo gi yath mar manego leche cha kendo lego rigendre mag remo go nyalo yudo miyo ng'ato yudo blood clot e tiende. Koro kochak tim ni exercise mapema tibiro chango piyo kendo complications ma inyalo yudo after surgery go bedo koro igeng'o kendo jatuo biro bedo no chango haraka. Moko bi budho hospital. Ningeche be jatuo bende ko budho hospital to nyalo chako pick what we call infection munyalo yudo hospital kanyo. Ero kama na daktari yudo ote moro kama uk na kum Nancy wacha kata ni ne oyudo ajali nogore piny gi apiko ka molwar gi e onding'e. Wacho kata ni osekelo ne shida akare mrame chakre nungo ne tiende nyaka tiende ne piny. Openjo ni en sani higni 3 nyaka ne oyudo ajali ni bende inyalo duoke e wang'e nikech osebam. Tiende no gi chonge no nikech nogore piny gi onding'e wacho ni osebame ni higni 3. Bende inyalo duoke e wang'e. Mano en Nancy. Erokamano Nancy. Penjo mopenjo no ber to gima dina ben ni mondo ang'e ni to kanogore piny be nodhi hospital mobedo assessed mo cheke ni to noyudo fracture nikech nogore piny gi onding'e to noyudo fracture koso tielo ni noyudo dislocation. Kanoyudo dislocation to koro nikech higni 3 to mano nyalo chuno ni mondo koro orthopedic surgeon nyalo tere e theater to duoko hip ne no to koko nyal duokore to bende inyalo ne kaka inyalo miye thieth makare kolgore kaka otimne examination moyud ni to ere kaka kony minyalo miye makare to but gima duong' ni to owinjore odhi hospital mondo timne proper examination mondo wang'e ni to koro gima obamo tiendi nang'o momiyo tiendi ni obam. Samoro tielo ni nyalo bedo no obam nengeche muscle weakness manitiere. Samoro ne kata dislocation nokoyudo kata fracture nokoyudo. Koro mano nyaka odhi adhi hospital ma cheke mo wang'e ni to where is the problem coming from. Mama no ok nyal tim kod physiotherapy. Inyalo tim physiotherapy but ema wacho ni koro kobiro hospital to wabiro assesse. Koro kobiro physiotherapy department to obedo assessed wanyo ni tango en injury mane en hinyruok mane moyudo. Koro ka en hinyruok moyudo manyalo dwaro orthopedic surgeon to warify ka kuom orthopedic surgeon. To ka en man gi muscular weakness to wabiro timo ne exercise kendo wabiro timo ne thieth makare mondo tiek peno. Koponi ne en discrepancy ni samoro tielo bedo machiek to wanyalo loso ne nitiere special shoes moko monyalo loso ne mondo mi otielo mobam no mondo warie. Kama ne wadhi nyime kod exercises seche mose pim ne ng'ato kaka onyalo yweyo kod kaka onyalo loko tiende kaka onyalo tingo tiende malo mos seche 6 tok bero mondo mi ochang mapiyo. Tok mano to timo exercises mage kata ere gimo nego beno timo mondo mi ochang piyo e yore mag ruecho kata kokalo kuom laktar mar ma physiotherapist kaka in daktari. Very good. Koro Geoffrey wabiro dhi mbele gi thieth kaka nwawacho cha. Koro nasepuonji exercises mitimo midio chongi piny mondo mi remo ring maber. Koro exercise mar ariyo mwabiro puonji en ni
iluongo ni ankle palms. Koro iywayo ofunj tiendi kabiro malo kendo idwoko piny. Ichako iywayo kadhi malo kendo idwoko piny. Ichako iywayo kadhi malo kendo idwoko piny. Mano inyalo timo dibich kininde kitanda kendo mano inyalo kata timo kendi. Kendo ibiro teme kigole oko kendo kidwoke iye. Kigole oko kendo kidwoke iye. Alright? Mano bende inyalo timo dibich mondo lechego obed nojiwore mondo gibed makare. Aito mara ma wabiro timo kendo ibiro temo mondo idol tiendi, dola tiendi ni mos mondo hip ni ochak move. Nikech daktari nosethiedhi seche mothiedhi kano pok ugoli e theater to notemo move to noyudo no move maber kendo nondike notes mage ni tielo no o move maber kendo no ayudo good joint range of motion. Alright? Koro temi dol tiendi ni mos kabisa. To kendo kidole, okidole modhi malo sana, nikech kodhi malo modhi beyond 90 degrees to nyalo dislocate. Alright? Koro mano kwadwa nikech kwadwa ni mondo chaka ngoa, ichaki doge pala kendo. Koro rie area mos. Very good. Kwa setimo mano kendo koro ibiro dwaro mondo koro igolo tielo ni oko, gole oko mondo chak ng'iyo. Okay? Mondo chak ng'iyo koro chaka igole oko tidwoke iye kendo. Igole oko tidwoke iye. To kendo gima kike tim kendo tielo ni kik cross mondo duog koni. Nikech ko cross mondo duog koni kendo mano bende nyalo miyo ngoa owuok oko. Iwinjo nade mwasetimo matimo baba. Koro gima chielo mbele abiro mi ma endi iluongo ni theraband. Koro theraband ni en ka seche ma koro asedok adhi neno jotuo moko tabiro weni godo. Koro itimo godo exercise ka ine kitanda ka kendi. Koro en ibiro songa tikete tikanto makia negika. Ara makia negika. Alright? Koro ywa matek. Ywa matek. Rara kamisa. Relax. Kendo chake ywa matek. Good. Ywa matek Geoffrey kendo. Tij mano enang'o daktari? Good. Koro tijma en watimo gimiluongo ni static muscle contraction. Muscles ok move to remo wachuno mondo remo ringe tielo. Mondo remo wuog piny ka kadhi malo. Nikech remember ni the heart pumps blood all the way. To malo ka no se yang. Koro ka malo ka oyang tielo ni okuot. Kaka the process of inflammation seche motim ni bero tielo ni okuot. Koro odani mondo tielo ni kikuot ne dhi malo sana. Koro watimo gimiluongo ni static muscle contraction exercises mondo konyo pump blood mondo ringo dhi mondo duogi kendo blood clot bende kik form piny kaendi. Kech blood clot kata poto mar remo no bethoroga kelo chandruok. Mano nyalo kelo charo maduong' nikech ko wuok ka poto mar remo poto no wuok to ringo kadho leche mantiere bamni to ringo to dhi e heart ni to jatuo nyalo yudo gimiluongo ni heart attack. To kendo ko chako ringo modhi e obwongo e lungs to kendo inyalo yudo gimiluongo ni pulmonary edema. Koro gaseous exchange mantiere e lungs go bedo affected kendo bendo nyalo ringo modhi obwongo mochaka ngoa mochako bedo complication. Ema samoro jatuo inyalo wacho ni to jatuo mane bera cha yawa ni to kendo koro ngane koro onge kendo. Koro magi complications ma physiotherapist nyalo geng'o ruecho kaachiel kod miyo remo ringo maber. To ma nyakini Mikel na kusema ta nyalo ngada law moro to en a special band. Okena ginene en special moro batleso moro ma iluongo ni theraband. To theraband ni bende gibiro e different size of strength. Koro strength gi opogore. Koro ng'ado ne jatuo koro seche mionge to jatuo endelea dhi gi exercise. Kota kik ng'ato kaw tond dhiang' ni koro tond dhiang' ok bitimo mano. Tond dhiang' ok bitimo mano Madam Ruth. Koro kwasetimo ma kendo waseneno ni koro jatuo ni oseyudo teko maber matin kendo waseweye thuolo oseyueyo matin to kapok wachako mondo wakonye mondo songi mondo watiek wuoth kendo wachako timo nang'owa breathing exercises. Kendo Geoffrey asepuonji breathing exercises seche mokwongo ka adwa ni mondo wachak warudiagi mondo yud teko motegno mondo koro watema ne konyalo bedo lak kitanda ka mondo wachaka ne konyalo chako wuoth kaka surgeon mari no kwayo wan mondo wachak watim mano. Very good. Breathe in and out. Breathe in again and out. Very good. Aneno ka koro yweyo maber kabisa. Koro sani adwa ni mondo watemane mondo wakonyi mondo kaka nyalo wuotho. Koro kawuono to ma daktari seche ma koro idwa gole mondo mi koro ochak wuok e kitanda ni ma itimo ndaladi tok bero. Ma itimo the following day. Tok bero. Tok bero. Yes.
wadhi nyime daktari aneno ka thuolo maya wanga karo nego bedni ok ni ka ng'ato timne bero Yes. to ni koro ilinga kamano Yes. thieth mochaka Koro Joffrey, koro kawuono adwa ni mondo wachak wuoth nikech kaka ne daktari osetimo no wasetimo exercise seche mamoko ka koro adwa ni mondo wabede bath kitanda ka mondo wachak wuoth to kwabiro chako wuoth wabiro chako wuoth gi giman godo ni ma iluongo ni walking frame. Koro walking frame ni koro ibiro manyono tielo koni tiketo kikinyon piny ahinya koro ibiro nyono mos tisonga kode ambenda biro bede bathi ka konyi mondo ang'owa kik ibed gi luoro kendo kik ipodhi. Sawa. Koro watemane mondo koro waginene koro abiro konyo tindini koro amako ni godo tibira mos bia kik iwil ni chendo en page laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni gima en mwandu. Koro ipuonjo jatuo kako nyalo chako wuotho tok kosetimne bero. Very good. Iwinjo nade? Iwinjo kisungu mora amora? Iwinjo maber. Wachako ayua ni kendo matin. Very good. Again. Very good. Mano ber. Koro ka neno ka koro yweyo maber. Donge pani wanyalo temo mondo wachunga ne kidogo. Very good. Watemane kare. Koro kik ibed gi wasiwasi. Nikech koni emano bar to bende an gi bathi koni. Koro temane ka koro ilora piny. Lora piny mos. Lora gachiel kokwongo. Isichoro mano. Koro ma keta piny. Mano ber. Koro ng'iya malo. Iwinjo nade? Iwinjo maber? Kosa duoki bet piny matin. Iwinjo kitegno. Mano ber. Ichamo ang'o breakfast kawuono? Madho chai. Mano ber. Kare koro temane wachur matin to wasongi. Koro tielo malit ne masongo mbele matin. Tisonga. Wadhi. Very good. Tielo malit ne masongo wadhi. Very good. Very good. Aneno kiwuotho maber. Very good. Okay, tena wasonga. Very good. Aneno ka idwa hol matin. Tan mos. Tana mos. Adwa ni mondo mi komni mondo ibedie. Temane koro mondo abeda ne oko matin kawuono. Koro kisegika tadwaro ni mondo lweti ni kel mondo omak ka. Kendo makocha to makocha. Aito tielo mondo timne bero ni songe mbele matin. Songe. Koro adwa ni mondo ibedi. Beda mos. Very good. Kamano. Koro ma wasekelo jatuo obedo oko. Koro ka jatuo ni osebedo oko mar kitanda to tiende ni bende ok wadwa ni mondo ang'owa nikech pod en gi rem. Wanyalo ywayo stool kama mos. To wakawne pilo waketo mondo support tiende no. Koro onyalo bedo oko mar dakika kata mana 20-30. Koro kosebedo dakika 20-30 onyalo somo gazet moro kamatin kidogo kapod relax. Koro iwinjo nade jaduong' Joffrey? Iwinjo maber. Ibedo mang'eny kawuono oko kosebedo matin. Itemo. Nena mor. Kare koro adwaro ni mondo koro aduoki e kitanda mondo michake nikech aneno ka yedhe bende osekelni mondo koro ang'owa mondo koro imuony mondo duok rem kik bed mang'eny ahinya. Koro mondo achor mai. Very good. Duoko piny. Very good. Daktari, koro ma inyalo tim kuom thuolo maromo nade nikech aneno ka sa bende omaya wang'a mar golo jatuo e kitanda tikete obet. Inyalo time didi e juma kata didi odiechieng'? Koro ma wanyalo timo didek ka jatuo pod ni hospital. Koro kwasetieko ma to koro wanyalo puonjo kwasetimo process mwatimo no around 2 days in the kapod jatuo ni e kitanda. Kwasetieko mano kwaseneno ka en stable to wanyalo graduate jatuo to koro dhi e gimiluongo nang'owa crutches. Mano to dhi timo nang'o kinyalo mana pimonwa mana matin nono? Koro crutches gi i-adjust gi kaka the size mar jatuo. Koro winjore handle mare ni ogike hip mare. Koro kogike hip ka kanye mwinjore bende ogike. Koro gimwatimo ni wachako puonje kako chalo wuotho gi crutches mondo min koro wa discharge kodhi dala to koro odhi godo. Kwa neno ka en stable. Koro gimaduong' ni koro crutches iketo songo mbele ka gisebedo adjusted to tielo malit emitelo mbele. Tisonga tielo malit songo mbele to songa. To kendo wabiro advise jatuo ni kama pi nitiere
obed godo mabor. Erokamano nya daktari. Thuolo ema dang' tamwa kata kamano ma en twak made wadhi godo nyime nyaka seche ma watieki ma winjo kwatieke maber. Kata kamano wach mogik madiher mondo mis jogo mantiere kod jotuo ma samoro timnegi bero madwaro thieth kata madwaro konyruok kaka mag physiotherapy gi inyalo yudi kanye? An ayudora Hurlingham. I'm a private practitioner. I run a clinic called Kilimani Physiotherapy Center. Wantiere Hurlingham, kama Nairobi Women's ntiere mantiere Hurlingham kacha. Koro kanye mantiere, wantiere 3rd floor, room 314. Kanye ma wantiere. Inyalo miyo namba mar simu mondo wikapo ni ng'ato dwani mondo mi mitudore kodi, to nyalo tudore kodi bang'e mondo mi imed lere, imed konye. Namba mar office abro miyo jowinjowa en 07 93 50 19. Daktari erokamano makende kuom biro e chenro mar penj laktar. Geoffrey erokamano ahinya kuom biro e chenro mar penj laktar mondo wayud kaka wanyalo konyore ne jogo picha wa, producer wa, director wa, waduoko ni erokamano makende. Chenro en penj laktar. Ka ng'ato osetimne bero to kik iling' e ot nyaka one physiotherapist, tiende ni jagono molony e weche mag ruecho kaachiel kod thieth e yore mopogore opogore mondo mi okonyi e weche mag ruecho kod chako chango e yo makare. Nyaka kendo odiechieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu. Machaina Ruth Otieno, oriti masani.